Riwruoge mag jochiw thieth mopogore opogore pacho ka endi wuok tung' mosuo kod jatend migawo mar thieth ewi paro mar chik mar Quality Health Care and Patient Safety Bill 2025 ma ichano chwal ne od bura. Paro no chano rido chike mag thieth ahinya to ute thieth kama oriwo rango rang'eny mar thieth, ler e kind mamoko bende. Ka bende obiro miyo go ute thieth kod jochiw thieth fwai mar milion 50 kata higni 10 e jela po ni gidhi ataro mar chike go. Paro mar riwruok mag weg thieth ok orwako wachno ka gikoni gisebedo ka nitiere chik kamano chakre higa mar 2017 to ketgi e chike. Yale mambo yote ambayo yamewekwa pale ndani ni mambo ambayo yameweza yakawa yamekuwa katika sheria zingine ambazo zinatumika kwa sasa. Na tunaona ile shida ambayo ipo ni ya kwamba hatujakuwa tukitekeleza zile sheria ambazo ziko na pia zile sera ambazo tumeweza kuweka kama Wizara ya Afya. And we are telling Honorable Duale, we understand that you've already declared that this bill will pass whether we like it or not. We want to remind you that we are citizens of this republic, other than being healthcare workers. We also depend on the healthcare services that are being given in this country, ourselves and our families. We are not going to allow anything that is going to deteriorate or make our healthcare more weak. Boniface Mwangi Karaoke ma en rawera manyo chwad kod risasi kinde ng'anyo manyo timore chuny boma ma Nairobi